Nairobi. Bang' lando e lela ni ogo bade piny kendo yie tiyo gi jatende mar chwalo dongruok manomiyo jopiny oketogi e apisi achiel. Jopiny e kaunti ma Siaya koro kwayo jalup gavana mar Siaya Dr. William Oduol mondo oduog mapiyo kendo dhi nyime gi tayo tije mag kauntino e kinde ma gavana James Orengo pod ni oko mar Kenya. Jopinygo wacho ni pok giyango malong'o gimomiyo Oduol chamo osara kaka jalup gavana kata odoko ni oonge apisi. Adwa nakwa watchdog mar county ma Siaya, our senate, Dr. Oburu Odinga, oyie obedie gi jogi piny kaka leader wa mondo oket jogi together mondo jogi otine jo Siaya. Chik mar Kenya oyie ni ka president onge to deputy ne nyalo act kare. So wakwayo Oduol Denge mondo oduog obednu ofis mondo otine jo Siaya kaka ne gikwa jo Siaya residents kura. Kaka nwagonegi kura, giduog gitinwa, ne gi promise jo Siaya ni gibiro tiyo together. Higni 5 pok orumo. Konyalo bedo kaka deputy governor to oduog with immediate effect. Kanowacho ni onyalo duogo kaka deputy mondo ta Siaya County. Wan kaka jo Siaya wadware mondo gibi gikonyre gi governor nikech an vote na vote because of Oduol. Naneno picha mare vote. Ok na vote nikech norengo. An ka na vote, na vote because of Oduol. Ka naneno koket picha gi together as a team. And mano emomiyo vote na nodhi ne Orengo direct. Kaluwore need mara nadwaro Oduol emomiyo na vote ne Orengo. Oduog mondo otinwa nikech msara mochamono mano tax marwa mwagolo. Ka koro en e Nairobi to wan to wan kae to ok oti. Mano gima ok wanyal yie. Wadwa ni mondo obi giti Orengo together mondo gik moko odhiye kare nikech wan ok wane gimomiyo ochamo misara. Nyasi.